jaduong' nowuoye wach maber kaka ni lielo ng'ama miyo machuore otho chon. To nitiere wach moro mani mulo miluongo ne yore dhi omo marich kata nobiro gi marich. Marich dhano penjo ni marich en ang'o? Marich ne en mabati machon mane piage e kama niluongo ni wer. Ni piage mobed mabith kabisa. Koro kosebedo mabith en ema niliedo kode nikech wembe ne onge. Ne en chuma mar mabati matin to ne piage apiaga modhi mobed mabith. Koro kosebedo mabith ikete wer maywe kabisa. Koneno marachar. Koro en emibiro kode to en emiliedo kode. To ne gin gi gimoro jodongo ne gi ndemu. Ndemu no iluonge ni mbambi gi dholuo. Mbambi ni upogre gi ndemu. Mbambi en mani mako godo mach mar ka jowuoyi ne madho nyasore. Koro jowuoyi oketo puga piny. Koro ma opoko makwarcha. Joma ne nigi kokgi. To ne ko en kuk to ting'e to kete ang'o? Kete nyalo. Nyalo ni ewi puga. Pi ni piny koro godo. To kumo tap to pako siepene. To mano ni mako gi mbambi. Mbambi no bene iyawe kama to odhi omako. To ndemu bende no chalo mbambi to ok en mbambi. Koro iywago tik. Kwer. Ko jaduong' obetie laro. Koro iywe tike. Kaka jokolunje ne timang'o. Ne ywe tik nyikal. Kwar to joma kadho koni cho jokolunyo cha koro lunyo tik nyikal. To ka ne gi ywa tike mondo bi mabor obedo yangi. Obed ng'ama lich maka wuyo kodi to tike lich.